Anyuola moro e kar dak ma Kibera Karukera e boma ma Nairobi kaendi ywago ratiro bang' wachore ni nyargi nomonji kaluwore kod chung' mare mar siasa. Maureen Masinde ma en min nyithindo ang'wen wachore ni nomonji kod ng'at mong'eyo tarik 18 dweni kuom yango chung' mare mar siro lwedo yiero mar jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar ariyo. Kaka Cynthia Onyango leronwa, anyuolano ywak ni achijno dhi nyime kod ngimane maonge ondama mar chik mosekawne kata obedo ni nyargi to nikod adhonde mag weng'o. E odiochieng' ma apeyni ma pacho ka nodong' nono, nyamburko mag wuoth ne nitiere e ng'anyo kendo rowere ne rakore kod obila e kinde ng'anyo mar kwedo medruok mar nengo mauta. E kar chung' od bura ma Kibra kama nonenore manigi kwe kendo onge joma ne ng'anyo, ngima Maureen Masinde nobedo kod lokruok mapek bang' monje kod ng'ato manong'eyo. Owacho ni monj ma kamano nobedo kaluwore kod ywaruok ewi chung' mare mar siro jatend piny William Ruto. Ni maneno ya tutam ndio imefanya nifike hapa hospitali. Wachore ni ng'atno nopuko kuome oganda maliet marik ne chwakore. Sasa hule akamwambia watu wamegoma magari, watu wamegoma kwa barabara, na ni nini wewe unatusinya na mambo ya tutam? Akaenda kwa kibanda ya mtu akachukua maharagwe moto akamwagilia. Anyuola ne ochwalo lipot makende e tesend obila ma Kibra ketho mag yango kaka mar nyayo athuwe ka giwacho ni ng'atno ong'e kar dagno kendo nyaka sani pok omake ka gidwaro mondo otim nonro mapiyo kendo kawne ondamo mager mar chik. Maureen ameumia mwili kuanzia kwa matiti, kitofu, private parts zake na kwa magoti huku kwa mapaja. Ameumia sana, alafu daktari anasema hapo kwa kitofu ndio kuna moto iliingia sana. Kama mtu anaweza chomwa hivyo na hana makosa, serikali iangalie vitu kama hizo, vitu za kuchoma hii. Maureen amechomeka vibaya sana. Sema kweli, hata mimi mwenyewe kama ndugu yake ni kama hiyo uchungu mimi naisikia. Tunaomba serikali iingilie kati, tusaidie maneno ikome kabisa, kwa sababu ikiendelea hivi hata kuna watu innocent wengi wenye wanaumia na wafiki huko mbele. Komanda mar obila ma Kilimani oyango ni giseyudo lipot kendo obila mag okwach kich ochako timo nonro ewi lipodno manyo ochwal kod nyamin Maureen e kinde ma Maureen to yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta. Obila mag okwach kich koro igeno mar dayo dho jogo mopogore ewi monj ma kamano. Timno osekelo penjo modhuro ewi lipode mag lwenje mag siasa ma gie kindeni koro tucho pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.